to wasebedo kod gima luongo ni nuts. To nuts gi gin achiel kuom giluongo ni macadamia nuts. To nuts gi wasetero maromo 125 tan mawuok Kenya to dhi kocha. Aito wasetero chai miluongo ni tea. Tea wasetero 1,500,000 kilo metric tons 1,500,000. Aito wasetero kahawa 1,19,000. Koro kadiponi chike gi ne dhi rumo to ne wadhi kure kod mwandu mane wasegologi. Koro mae momiyo wan kod hilo kaka Kenya to kata mana jo nyikwa Ramogi ni wantiere kod thuolo mang'eny mar timo ohala. Iwacho kanyo makare ahinya matine no dhi bedo peka ahinya to ne jogo manitiere kod mwandu makamano nikech kata kaluore kod mano iwanyalo wacho ni ohala ma piny Kenya notimo kod pinyno mano mar Amerika inno kanyo ka higa mar 2024 piny Kenya ne otero mwandu mago maderomo bilion 60.6 e pinyno mano mar Amerika ka thothne ni wacho ni gin mana wechego mago mag lewni. Kopogore kod lewni kaachiel kod mwandu mabende iseyango kanyo, bende nitiere thuolo mag mwandu mamoko ma jo Kenya sani nyalo kete maino margi mar mondo mi owuoge pachoka odhi e pinyno mar Amerika mar mondo mi giti makare kod thuolo mar higni 3 makoro medwa ni wanyalo loko hala kata timo hala kod pinyno mano mar Amerika ka koro wachulo usuru mane piny. Erokamano. Nyikwa Ramogi dawach ni sama ne ker nodhi mo owuoyo kod piny owacho mar Amerika ne girango kaka ginyalo timo expansion mag trade to kuom mbaka mane gigoyo ne waneno ni adier Kenya wantiere gi miluongo ni digital services. Koro mano en achiel kuom gima nomedore kata mwandu manomedore mano tiende nang'o kinyalo mana lero ne Nyakwa Ramogi jog mar mondo mi ong'e makare digital services gi tiende nang'o kata gi en tilang'o. Digital services ma en tiyo gi chenro mar tero weche e yore ma kidijitali dawach yor mbui. Koro yor mbui ka kata ka watimo ohala inyalo ni tiere gik moko ma sirikal timo ma samoro ji ne tiyo gotese kata kaka koro wan kefis ka iyudo ni mondo mi iter gi mwandu ni Amerika nyaka bed ni chenro mar kefis omi otas manyiso ni gino ero ber mondo koro ng'ama tiyo kode kocha obed kod adira ni gino ber. To ndalo mang'eny iyudo ni sama ne watiyo kod gigieki ne otese lal tiyudo ni lal ne nitie mang'eny. Koro tiyo gi mbui nyalo miyowa wabedo kod mwandu mar tiyo gi gima wan godo mondo mi kata ka wadwa ni mondo information mag trade ter kocha e yo ma ng'ato ok nyal kwalo godo mwandu mar Kenya. Koro wapande mbui ka mondo chop kucho ka en gima ok nyal bedo kod miriambo. To kopogore kod mana ng'eni ng'ato nyalo bedo ni penjore ni kinde mathoth e kinde mane winjruok mano mar agwani obiro mano Africa Growth and Opportunity Act ma kinde mano biro